wabiro mi chakruok mar sigana mar gin kanye nikech okikore kod mar Migori mibiro yudo toka osedo sigana mar gin kanye nikech wadwano mi sigana mar jotije mag reru machon jok mane osebedo katiyo e kambi mar reru. Achiel kuom kembe ma ne ondiko ji mathoth e kinde mokalo kendo jal mosebedo kamelosonwa sigana mag gin kanye Walter Nyambaga nche yudo thuolo mar mondo mi ne olim moko kuom jogo mane osetiyo kaka jogo mane tiyo e kambi mar reru kinde machon. Omiyo sigana no mabeno ikno kod Walter Nyambaga en mano bedo kachal kama mana bang' dakika manok kende. Kendo kaluwore kod mano en ni jotije mag reru machon gin jogo mane tiyo matek e pacho kaendi kendo gin achiel kuom jogo mane mako achiel kuom kembe mane kelo ne ji moto kod ber mathoth kane gichwalo ji kowuok e gwenge mopogore opogore e pacho kaendi mano kane gitiyo e kambi mar reru. To sigana mar gi chal nadi? Walter Nyambaga nojuko moko kuom jogo mane tiyo e kambi mar reru kendo losonwa sigana machal kama. E kar dak ma Makongeni Nairobi, achiel kuom kunde jot moting'o gendini buora mopogore opogore kaluwore kod chal mar ngima. E kaka wamedo bayo wang'wa wachich kod kit ute manie alwora maka e mbaka e kod jok modak ka gimiyowa kaka ne giyudo utege. Ing'eni iye ka kane gidogi ochako timore notimgi gi waindi manogero udigi to nigero udigi kaluwore gi klasi mar tich gi grade ni ne ok inyal ot kama midwaro neno mano mino ka ino kaka kidhi ka tino kama iwacho ni ma jo singles ni ka nitie maruto kidhi mawacho ni ka jonyuol to kidhi kucho tiwacho no hanga to kidhi kocha tiluongo ni gorofani mondo advance dhi gorofani ko en 10 by 10 man gi gine kidhi 10 by 10 mabathe kocha cha ne 10 by 10 man gi radio radio ma inoki control emako KBC tiyawe ma inoki lore be inoki yawe eni yawe station yawe railway station eni control to kanye miluongie kidwaro ng'ato tikecho ni Paul Kotung wadware tich sani e ringi mondi bi reru kanyo ne iluongo go nyaka jibe. E higa mar 1986 jaduong' Paul Kotung ma en jal mane oyudo thuolo e kambi reru kokale tudruok mare kod mane en gavana ma Homa Bay Cyprian Achelius Otieno Awiti kabiro ka to wado 1986 ema chako tich reru ka achiromo kato ko ondika tich railways ema chako tich central workshop ka technical school to tera od bao iluongo ni cabinet shop shop 048 kuri misano mara ini winjo bao dhi winje gima joge timo kane kura ana chaka kaja bao 1986 no kura atie cabinet shop ema ko watie ka tieko kanyo to otera 024 body shop kamilo se bodies mag locals yeah kai to katieko kanya adhi railway training institute kanya mako adhi asome kata bedo posted back to workshops kanya anyalo paro ni engineer Mbagu majakanu ne kawa jokanu ma dot mo ma kijende bilo obuokgi no biro moduro ruma okela ni bi okelo jogo moduro engineer Dembo okelo wakajo kachnyo moduro awiri jako otero warelo training institute makwa chiwo kidwa mosoma gidoluo rabolo idho teknie rabolo idho teknie ni gidol ereru mapek machalo nyol awiti ok East Africa bwana awiti ne pek makidel training institute tidonjo rabolo idho tek to wawacho mana kod luo Musa mara ini akanye na akara chuon yakara chuon to te mang'ole yuka na ti karibika anawiti morwaka motera rabolo idho tek no okonyo ji mang'eny Weruka wan sani ikidhi e central workshops to wagon complex hotel ne gindiege manawi to rwako kidhi maintenance manager kanu mawite morwako sani within the workshops all the leadership manti within the workshops
oketgi ga witi jama weko nochako chon kapod ok en gavana mano pod en reru to nochakore nade. ing'ini reru no mane me jareru kenyal sando nyaka kawuono mosetemo sando joreru te osetho very miserably. Why? Railways no ger foundation mar remo kwa golo reru Mombasa kwa kile Nairobi ji otho sabu maro monade mane luwo ne man ita mane sibuche chamo to nyaka reru kadhe nyaka reru kadh kanyo omiyo reru no gere foundation mar remo to gima no konyowa ni ji mang'eny ne riek kabisa ma tich mano puonjwa kawuono an retired. I retired in 2023 but I'm called back because I'm very sharp. Nditi yema puonja ka watim kichwangeyo gi kaka no puonjwa joka ne puonje ne gi chayo jo Africa but ne gi puonja Africa tich maler ipuonji tich mi puonji to gionge gi ubagusi. Michael Wasonga ma bende ne odonje kambi mar reru ega mar 1992 bende ne ochako to mana kaka japuonjre. Ngira donja 1992 alfachier mi ocho approach ko gario actually ka adonjo kaka fundi bedo kaka fundi badhi training utera railway training at Railway Training Institute for 4 years. Okay. Then kuruka duogo ne okenido no artisans. Okay. Kishine what maintenance magbogi. Okay. Yeah. Kuro ka work to adonjo utera CX in the workshops. Kuro so kema betie then adonjo kure stores. Kwan mago ganda magluo ne wachore ni thothka to mana mokel kod jodito. Actually joluote mabene ng'eny rira ahinya. To ido ka leadership ng'eny ne joluo mane ntiere. Ido ka performance gi mostly ne ido ka gin joluo. Ido ka as much as no ka ng'ato kosomo but ne wan kod training ma on job training. Ine no kalunika. Ma e chunyi luo. Ine no ka. Ma e chunyi luo. Kibiro makongeni. Ki kalunika. Tibiro makongeni ka. Tibiro botela ka. Ma e chunyi luo. Ndega makaja de nyono ndeke de tij. To omako ndara baka majamu to kaluo. Gwaje jatero ka gedo tich za achiel yo kama. To ka chopo saa 10 to giwuok gi ae tich. Maka onge jati saa 10 achiel joro seche mangowa osea. We were very very organized. One very proud managers manotireru kinde wa 80s and 90s. Nigi kauji mang'eny gigolo dala gi kele tich. Engineer Ogembo gini, engineer Mbago, engineer Siangla, engineer Doch, those people no kauji ogolo dala mukele tije. Mana kaka jok matie leru no miluore kor gweng'. Chudo ne chalo nade. Msara manomiya mokwongo en 1,440. Mano pesa mang'eny mokalo. En pesa. Donge na dak maber. Nikech ot be ne omiwa memo kwa chulo ot. Maber kai machako dakie mix kon. Kani madonje ka chako tich. Ngine kwa biro ka kondika tich 1986 ne chula 860. Kende. Okay, kende. Then a lot of money. 86 was a lot of money. Creative employment. Makala ke dia ko gweng to kapo ni nyako ni ma jarer to ne ng'ama lich mokadho. Ne okwan jo matindo. Okay. To ko abire yeka. Koro konyowa. Koro wachako bedo kaka oganda. Actually kinde no ne wan kod railway, ne wan kod posta. Gupa mage jok mane no ng'ere sana. Makiwa ng'ane tie railway. To ndika gikawi. Ukawe kaka jomoko. Kenge giwacho ni jarer en ng'ama nigi pension. En pension en gima lich ahinya. Ja posta nigi pension mano ng'ama lich ahinya. Koro wan mano ud ng'ane tie rer. Mano nitie kaka oketi. Lwasi to kod chenro mag trutaya ne chalo nade. Ing'eni ko chak kindiki tich to pachi ok par retire.
kore mane jok mariek koro gino chako mako pachin to kuma koro ng'ani to koro ng'ani odhi retire iwinjo ni ng'ani odhi retire to onge ot iwinjo ng'ani onge koro ne ji ochako yanyorego iyanyigo mara wuoyo kama ji nitie to in onge ot to koro Moini ema koro nochako hinyowa matin kech chopo a time moro mane accident simore kabisa to biro ketonwa inquiry e railways inquiry ni nobedo led gi Professor Msuva Professor Msuva ni ema nong'iso reru ema koro ng'iso Moi reru malong'o kuku reru kech ne investigating agent ma en commission manolosi ema nong'iso reru ni wan gi pesa cho malo KBC ma industrial area kochopo 2006 to jomoko biro na Rift Valley Railways koro take over koro obedo privatized koro ngima ma jare chande olokre tich makare mar reru ne en tij familia kata anyuola to ma ne timore nade Engineer Mbago kane koro obedo Central Workshops Manager kiti midwar de retire to penji no mara ine gi wuodi moro padang akaw ni mondo donje tich ne kaw ke retire te kaw nyathini donje tich mane mino ka nyathi joreru thoth gi ti ang'o e reru mane attachment mumio kawuono kiwacho ni joreru ne dwa daji makono moko wacho ni idara itera kanye kane kwar gi otiuka okaw rwak kwar gi reru kwar gi rwako wuon gi reru bo chako rwake reru onyolo nyithindo reru ko en ko oyudo opportunity rwako nyithindo ang'o e reru Nyakwaramoge erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyabaga wuod Kowero thon ka ji dhi kendo ka ji duogo oriti masani Mano kori budho budho swari gi Joseph Mkane, wuon mabeyo.